Chiko tudore kod pach jopiny e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Siaya. Winjo kanyo kaka giywak matamra gi nono. Mayuak ne lit na ahinya en mama mowacho ni rech ipimo gi ratil. Kokidwa kawe tidhi use tiyudo ng'ama ok ng'iewe. To gi mama moyuago na wacho mena cha. Kaka nengo meno medore. Koro en gima lit ahinya ni kakoro gik ma ji mechelo mena gima ji odakgo. To ka en manego ne chal kamano ji nochom kure. Gima bo dwarore e gima wacho cha ni nyaka wabed gi jotelo ma brave, ma jochir. Ing'e ni nengo mafuta ma jo bodaboda ywago cha. King'iyo kikawo lita achiel mar petrol, nengo neno ata malo 45 en usuru. Aparo ni wasechopo kamoro ma sirkal onego obed gi jok ma jochir ma wacho ni aloko nengo, agolo usuru mar ginene atero kama. Nyaka wabed gi joma makoro wigi richo nikech piny otimo ang'o? Piny omoko. Dhano ok nyal dak kama. Nyaka obed gi gimo chamo. Nyaka obed gi pesa motero nyithinde ang'o? Skul. Nyaka obed gi pesa modhi hospital. To kaka ohala matindo go. Kaka nengo mena ma ji ywakne. Gini chom kanya. To piny boto alot bok ok tedre. Gini chom kure. To kopod nitiere kuom jaindi Kisero. Wang'ene kinde mane jatend piny Kenya William Ruto bende ne nitiere kinde mane otimo kisera mar ombulu kosedonje telo ne osingo ne jopiny agulu mano mar Hustler Fund. Magikone agulu mar Hustler Fund nobiro. Mak mana ni jopiny ne paro ni Hustler Fund en omenda mibomi mana jopiny. Kata kamano jopiny nodoko loke bakoro en hola ma ichiwo. Mak mana ni nyinyo kata interest miduoke godo ema bet ni piny. Agulu mar Hustler Fund nyaka ne yange higni 3 koro e telo mar William Ruto. Hustler Fund nokele mar mondo mi okonya ne e bero ngima jopiny kata ting'o malo ngima mar jopiny. King'iye kod angolo mari mar jalo nyeche mag uchumi, bende Hustler Fund osetimo tije kaka noyange e manifesto mar jatend piny Kenya William Ruto higni 3 sani. Adieri kaka da wacho ni jo uchumi ok riambi. Jolony mar uchumi ok riambi nikech en gima ji timo ang'o? Ji neno an wedena, ambe an gi wedega mosekawe. To ng'eny wedena mosekawe gin joma nyiere anyiera ni an akawo 2,000 pok aduoko. Gima timore ne gino nokele ka ok giparo maber. Nonego giparo maber. En a rural credit scheme. En an affordable thing. Kose en normal. Ochal gi tala kata branch. To ne gienda design okete ochala tala ochala M-Pesa be. Koro jomo kawe ok otimo kode gimoro. En gima ji kawo for consumption. To mar ariyo gima wacho no be important ni nitiere expectations ni ma ne pesa mitimo ang'o? Kawa. Koro kidhi neno books gi sani kata kineno gima jaduong' Oparanya ma minister mar in charge wacho sani ni gin gi gimiluongo non-performing loans mo chiegni chopo 60%. Pesa no ji kawo to ok timo ang'o? Ok duoke. Maka gibed joma brave to dina an waran sirikal to ang'ada to juga gima timo ang'o? Ok make an impact in my view. Korka kori, Eric Odera. Penjo maber.